No Homa Bay wantiere koda wendo e studio ma Kisumu mano Erick Omollo ma en Jakom komiti mar pi Homa Bay. Bende mana kaka na wacho chenro mar dhialo odiochieng' mar pi nochakore gi higa mar 1993 ka bende lek maduong' en ni oganda duto oyudo pi maler. To ma en kaluwore ni e piny mangima oganda matara maromo bilion 2.2 onge koda ok nyal yudo pi maler. Ka wang'iyo Kenya kaeri kuom oganda milion 54, oganda maromo milion 15 ok nyal yudo pigno. Wadwaro ng'ani to kaunti ma Homa Bay dhi nade to odiochieng' ma kawuono mar rango weche mag pi. En ang'o ma bende koro kaunti no timo kaluwore ni pen chike manyien nopogo ting' e migawo mar pi ka sirikal mamalo koro chung' ne weche mag kuonde ma pi wuoke. Kata kamano chenro duto mag pi kod pogo pi owene kaunti ka kaunti. Wadhi achiel kachiel e kaunti wa ma Kisumu e studio mantiere kaunti ma Kisumu kama bende Erick Omollo ma en wendo wa mar odhiambo ma kawuono rito wane TWAK mar ng'eyo ni to odiochieng' ma kawuono ka hingo odiochieng' mar pi. Erick, mana ka inyalo winja oimore kendo machiegni e studio wa ka mar RamogiTV. Mokwongo abiro mana penji mana same wacho nyingi to inyalo mana lero ni to odiochieng' ma kawuono ang'o kata pogruok mane kaunti no ma Homa Bay ne otimo mar neno ni pi maler itemo mondo mi chop ne ng'ato ka ng'ato e kaunti no machiegni. Simbos Okinda, agolo erokamano kuom miwa thuolo kawuono kwa paro chieng'no mar World Water Day ma bende nochaki higa mar 1993 mane jo UN General Assembly nowacho ni chakre chieng'no 22 dwe mar adek higa ka higa wa celebrate kata waparo World Water Day, chieng'no mar pi. Koro agombo nawach ni an awuok Homa Bay Eastward, I represent Homa Bay Eastward kaka MCA margi kendo ane Jakom mar pi e komiti mar water e assembly ma Homa Bay. Ka adawacho gino chenro no ma county government mar Homa Bay osekawo en ni wasetemo ni ward ka ward nyaka wayud pi achiel kendo waseallocate pesa maromo milion 140 mano mwamiyo ward ka ward mondo mi wakel pi. Kendo sirikal mar county government Homa Bay osebedo gi tudruok kod jogo maketo mwandu kaka dunia mawuok Netherlands. Kendo iro ni countries moko mawuok bende Scandinavia kaka Sweden nitiere partnership with county government mondo mi wa supply kata wake pi ne kor gwenge mondo mi shida mar pi momako piny ngimani kik iny jowa nikech pi en ngima. Erokamano ahinya Erick Omollo, mano en gima ber kendo inyalo mana leronwa ni to nyaka sani higa achiel gi wiye ma bende usebede e apisi. Pige gin kuonde magi mag pi ma uketo yawo, uketo freji, umiyo ji tangi. Gin chenro mage ma bende kaunti ma Homa Bay koro timo mar neno ni pi ochopo ne oganda mathoth. Pige ma waketo gin nitiere miywayo migole aoche tithiedho tikeyo ne jopiny. To ma bende notimore e higa financial year mokalo en ni wakunjo negi kisima to gero negi fereji ma ginyalo tiyogo pi migoyo koda sola. Koro magi watimo e ward ka ward mondo mi jowo yud pi. Koro nitiere miywayo mawuok e aora to gi mikeyo kasto bende nitiere treatment mitimo negi mondo mi gichop ne oganda wa ka giler kendo inyalo ti kodgi maonge gi midhiero moro amora ma ginyalo kelo ne oganda wa. Koro sani wasetemo ma county government osetimo pige 59 moserumo to ne yudo ka target ne en 40 to ne gitemo magi exceed magi chopo 59. Koro 59 gi wan gi hope ni abro timo kendo mang'eny kaluwore gi jogo moseketo machiegni kaka jokan mwandu kata partners mondo mi gikony bende county government choro kendo tieko midhiero mar koso pini. Erokamano ahinya Erick, bende kaka kaunti manitiere kod kar pi maduong' mano nam Lolwe kanyo. Inyalo mana nyiso ni to en achiedh nade kata kopogore koda kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Kisumu, kaunti ma Mombasa, iyudo ka nitiere kuonde mag pi madongo. En achiedh nade mane maduong' ma sirikal ni godo e neno ni pi mawuok e nam olos e yo makare mondo mi ochop e miere mondo ji oti godo. Erokamano iyudo ni Homa Bay County chiegni nigi 80% hata malo 80 mar nam mar Lake Victoria.
tiyudo ni pok oti kode maber mondo mi jowa oyude e kor gwenge kamoro amora. Challenge maduong' mabedo ni pesa manyalo keyo pigni e matin. Iyudo ka thoth pesa manyudore ok nyal timo kata keyo pi moromo kalore gi dwaro mabedo nikech pi mawuok e nam ok dikawa kawa tigoye ni ji kamano. Nyiso ni nyaka gernegi gigo madwarore mondo mi timnegi ithiedhgi maber kasto keto pipes moromo tikeyogi ne jopiny. Koro challenge maduong' ni pesa mantiere ma samoro bende yudore kaya malo e matin. Emomiyo gino dwaro ni need bedo mondo mi jowa otudre gi jogo manyalo konyowa timo keyruok mar keyo pi ailani. Erokamano bende nawinjo ne chiedh nade mane nawinjo kinde moko kanyo ni thothne ka sirikal osekelo ne oganda pi. Iwacho ni sirikal mar kaunti ma Homa Bay oseketo kuonde pi 59. Wach maduong' en kaka irito kar pigni. Kalore ni sirikal biro e kinde moko to lokore. Sama usemiyo pi e gweng', ere kaka uneno ni pigno oriti mar mondo mi kik okethre kendo ti kode kuom thuolo malach? Erokamano, achiel kuom yorego mag rito pigegi ni sama pok otime cha itimo gimoro ni public participation. Ikawo pach oganda. Kosekawo pach oganda ma giseyiere ni kae kamoro ne wakunye pi, tiyudo ka ikawogi to giyiero komiti. Komiti ni tije maduong' ni tegogi kaka gibiro rito pigni, nikech pi nyalo timo kata pige 100 to ka onge arita maber to gikethore. Koro nitiere chenro mar timo mano. Kasto sani bende mbelewa wan gi chik mar pi kod ler ma nitiere mbele assembly sani ma dhi keto structure ni to ere kaka bende wanyalo rito pi ma wan godo moselosi, to kata kuondego mwaluongo ni wetlands, kuondego ma pi wuoke machalo kaka sianya chiagi, ere kaka wanyalo ritogi mondo mi jowa oyud pi maler e sama gidwaro maonge ng'ikruok moro amora. Achiel kuom achiedh nade ma bende koro miyo oganda mathoth ok yud pi maler en koso chenro makare kama pi taka nyalo luwo. Kendo king'iyo wach mar pi odhi machiegni koda wach mar pi taka, nikech iyudo ka thoth kuonde ma thoth ute kata kembe onge koda chenro makare kama pi taka nyalo luwo. Mano nyiso ni samoro pi taka riwore kod pi maler, kendo achiedh nade mosemono oganda mathoth mar yudo pi maler. Kaunti ma Homa Bay osetimo nang'o e chenro mar neno ni pi taka olosnegi kama ber mondo mi kik oriwre koda pi maler ma oganda tiyo godo? Aparo ni Homa Bay County osetimo maber nikech gin gi kanyono ma pi molil kata sewage dhiye te titimo negi treatment kata ithiedhogi kapok gidhi e nam. Koro iyudo ni drainage system oselos maber. Ok awacho ni sani nitiere problem gi drainage. Koro kanyono ma pi luwo kadhi kama onego bed ni thiedhe nitiere moko riwre gi manono ma konyo jopiny e yo mar tiyo godo kata modho. Koro iyudo ka nitiere at least ler moro, ok ni pi molil nyalo riwore gi pi maler ma keth kata kel tuoche mikelo gi pi molil kata gi pi ma ok othiedhi. Koro chenrono nitiere kendo kama itime treatment mag waste go bende nitiere kendo tiyo maber. Koro pi ok dhi kata nam pigno manyalo kelo midhiero. Erokamano ahinya Erick Omollo. Nenore ni kaunti ma Homa Bay dhi maber ahinya e weche mag yudo pi makare kendo loso kuonde mag pi taka luwo. Bende kalore koda lek mar higa mar 2030 en ni oganda duto onego oyud pi maler. Bende iparo ni Homa Bay dhi chopo kanyo kochopo higano? To en ang'o ma bende kata paro makare mutiyo godo ma jomoko nyalo sumo kuomu mar mondo mi counties mamoko bende dhi maber e weche mag yudo pi maler? Erokamano. Aparo ni mondo mi dongruok kata mondo mi midhiero mar koso pi nitieki, gima ne county government mar Homa Bay okwongo timo ni ne wabiro gi chik mar rito kor lwasi. Chik ni emiyudo ni onge dona kata partnership moro amora minyalo timo makel kata mwandu ne county ka ionge chik. Kendo chik ni chiwo thuolo mondo idara te mag county oket yorego mag thiro midhiero mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Koro kama timore tiyudo ni chik ni ema dhi attract donor funding, nikech koro nitiere structure minyalo kele pesa n'oganda. To ka pesa ni obiro, achiel kuom midhiero manyalo wacho ni climate change kelo kata lokruok mar kor lwasi en ni okelo gimoro ni global warming. Iyudo ka wan gi ndalo moko ma horo ng'eny, kaso ndalo moko bende pi ng'eny ma pi muomo kata ni nam mariemb ji oko.
Koro ka chik oselosi tiyudo ni nitiere already a system madhi nyime ma ka gik machal kamago okwombo jowa to inyalo deal kodgi kendo inyalo tiekgi e yono madwarore kapok inyo jowa kata kapok gikelo tuoche maricho. Nikech chik mar Kenya article 33 mano chik mar Kenya 2010 wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar yudo pi maler kendo pi moromo kendo pi maonge gi midhiro moro amora, pi ma quality mare ber. Koro chik ni ka paro kaka county oseallocate pesa moromo kendo tudruok kata riwruok gi jogo makelo mwandu osekelo at least koro wan gi hope, wan gi geno ni igni moko matin mabiro ka wadhi bedo ni serve county marwa ma ji mang'eny koro ok nyal wuotho kata kilomita 7 kaka kuonde moko ji wuothe, nikech plan nitiere mondo mi wa reduce kata water piny ni mondo mi ng'ato yud pi ok onego bed ni wuotho makalo mita 200. Koro chenro ni kodhi nyime kaka county government opange to kiny kata mbele ka jowa ok dhi bedo gi koso mar pi ni koro gwenge kata kuondego ma gintiere. Erokamano ahinya Erick, mana wachni mogik nikech sa osema wang'wa kae. Erokamano ahinya mano. Gima temo wacho ne jowa ni kopo ni oselos ne jowa pi ok ng'at moloso cha ema nyalo ritoni. Aparo ni ward mara wasekunyo pige 30 to en jukumu mar japiny ni pi kosekelni ok en mar jatelo, ok en mar sirikal, en maro. Koro wane mokawo initiative no kaka jopiny mondo mi warit pigcha. Iyudo ka pi nyalo kethore ma gimoro matinde mokethore to dwaro pesa ma bende tin to koro ok onyal tiyo. Koro kwa bedo gi komiti kendo warito pige momiwagi to ji ok bi koso pi kendo pige wagi biro konyowa kuom ndalo mathoth. Erokamano ahinya Erick Omollo, mano Jakom mar komiti mar pi e kaunti ma Homa Bay ma bende ne olimowa ka mondo watwagi ka piny ngima hingo odiochieng' mar pi. Nyako Ramogi gi kanyo wadwani mondo mi wakaw yweyo machuok waduogo kod weche manyien. Kik idhi mabor.